Kabura maintie jara mar Lulu TV haka uthulo nire makende mar waki e chenro mar kuku mar wach. Ma indi chenro makelo ni kinde ka kinde mabende warangi weche matimore e piny mar Kenya. Sani wang'eyo ni wantiere higa mar yiero kendo weche mag siasa koni kod kocha medo mana dhi kaliet e odiochieng' kodiochieng'. Odiochieng' ma kawuono odarang'o to weche mag romo manotimore odiochieng' manyoro e grounds mag Tononoka Mombasa koja chande en romo machalo nade. Okinyi ma kawuono waneno gima bende otimore Mombasa. Magi duto wadwa neno kwarango ka gavana Mombasa ne wacho ni otame ratiro mare mar dhi mondo mi one project miyaw e county mabende ene governor. Weche mag flag bearer mag NASA bende wabiro wuoye kalure kod opinion poll mabende no gol mabende no nyiso ni Migosi Raila Amolo Odinga pod ni mbele rodo kanitiere jok mabende gin ogai mag NASA mapoko yiere kod wach nyiri achiel kachiel. An kod okil Kamaloka ka indika achiel kod jar molony e weche mag siasa. Amiyo gi thuolo gi nyuso nyinge kae to wadhi kod twak machalo kama. Arwako u studio. Ero kamano nyikwara mogi kamoro monti an nyinga Richard Orengo an wuod Kisumu County. Machigni uru joera mag lolo kamoro monti an nyinga Charles Omanga wakili. Ero kamano nya wakili Charles Omanga kaachiel kod Richard Orengo. Gonero kamano kendo arwako wachiel kaachiel e studio odiochieng' ma kawuono mondo warangi ni to weche mosebedo katimore to moloyo juma mokalo weekend mane rumo ni wan kod weche mag siasa mapek miwuoro kaachiel kod okinyi ma kawuono. Rally ne obagi kod jatend piny owacho gwenge mag Tononoka. Ageno ni uduto ne uneno rally ni kaka ne obet. Charles Omanga kachago kodeno ka Richard Orengo nyera ko winjo wach rally no. Nyiso ni to none okawo oganda magalamoro no chopo e rally ni ka jatend piny owacho ne obage gwenge mag Mombasa. Mombasa kako sengere wacho ni en kama ODM nitire kod oteku mapek. Iparo nade sanieri? Jeff maduong' mokwongo gima nyaka wachi en ni ker nigi ratiro mar dhi kamoro amora Kenya kae. To maduong'ie moloyo ja Kenya bende nigi ratiro moro amora mar dhi neno kata chiko ite ne gimoro amora ma jatelo moro kata ja siasa moro amora wacho. Bedo ni ji mang'eny dhi e rally kata ok mana mar ker kende kata mana mar jotend opposition. Yes. Mano ok ranyisi ni ji temo dhi kanyo gin joma ochung' kode kendo biro unge lwedo. Mar ariyo kineno oganda ma rayuoyi manyod oyuore budho mar kerja. Yes. En kisiasa. To nyiso ni ka mosebedo ko ong'ene ka kar ng'ane kata ng'ane man gi mbi mapek ka. Yeah. Kaka osebedo kong'ere ni Mombasa en kar ODM zone or opposition stronghold. Kineno dhano machalo kamacha kadhi rally nyalo nyisi ni samoro nyalo bedo ni tiere lokruok mar paro kata bedo ni ok inyalo wacho ni onyalo bedo ga lot of impact mar duoko mar yiero mabiro. Yes. But mana kaka wacho mokwongo ok onyiso ni ji madhi e rally mar jatelo moro amora mago joma support. Nitie joma pok noneni mawinjo ni biro mabende doni wadhi ane Jeff Mbaka kaka chalo. Nitie joma bende ne ni thuolo mabe wacho ni kawuono ambe wadhi awinje. Nitie jomoko be modhi mawinjo ni ng'ane kane kacho ng'e wuoyo mamet kata yanyo ji abe wadhi ane gi wang' kodhi yenya dier. Koro mago gin dynamics mag siasa. Koro miyo but gima dana wachi en ni kineno ka ja siasa moko osebedo ka region moro ere ahinya. Yes. To kodhi e rally tiyudo ka ji mang'eny koro chako biro mpogore gi kinde mokalo. En gino endo ma kaka ng'ama nigi lony e weche mag siasa en gino manyaka ng'i kwa makini. Ok en gima inyalo ng'iyo ti you throw it in the dustbin. Yes. Rokona nya Charles Omanga winji maber kaka ikelo wach no. Richard Orengo nyiso ni to wach nyiri en gi ranyisi machalo. Winjo ka Charles Omanga wacho ni ka ji obiro kamano to nyaka wang'e gi kik wa dismiss mana no wach ni oyo ne ji obiro mang'eny samoro ne gibiro mana nene samoro ne iparo ni en gi ranyisi ma. Mokwongo adwa ni appreciate gima notimore Mombasa ni yes. Ker no bedo gi rally ma peaceful. Ji no biro mang'eny ko biro winjo president ma Kenya. Yes. Uhuru Kenyatta ok nodhi Mombasa kaka candidate mar Jubilee. Bedo ni en candidate mar Jubilee is just something on the side. But Uhuru Kenyatta ne ni Mombasa kaka ker mar Kenya. Kamoro moro ma ker odhi jopiny nyaka wuoga mang'eny mondo ne ker nikech mokwongo ker ringo gi geche mang'eny, ker ringo gi pikipiki, ker ringo gi jo bodyguard, gi jolweny, gi nai gi ambulance, gik mago koko. Koro kama ker nitie ywayo ga ji kendo ji bire mang'eny. Koro ka ker ne ni Mombasa gi ambulance gi nai gi pikipiki mago koko go to Ruto be gin go kanyo gi ambulance gi nai mago koko. Mago ywayo ji kendo miyo ji biro mang'eny. Mano mokwongo. Mar ariyo
adwa ni appreciate ni ker ok no dhi mana Mombasa ken, no wuok Nairobi to dhi Mombasa, no timo mobilization, mo wuotho other counties mani coast region, kotimo gik moko makoro to noka ja ne en culmination at the provincial level. Nyako appreciate ni ker no timo a lot of mobilization. Mano mar ariyo. Mar adek en ni wang'eyo wan joma osebede siasa ni rally ok en ga ni rally, ji mane rally go ok gin ji ma wuok e ot ni ng'ato wuok e ode no rwako t-shirt no dhi rally. Rally nitie gimiluongo ni preparation mitimo ni rally, mobilization mitimo ni rally. Rally nitie ferrying ni i-transport ji golo kuonde mopogore opogore kikelo e rally. Kelo gi timiyo gi t-shirts to girwako mondo papo bed maduong', nikech the magnitude mar crowd mo attend rally ni in terms of political impression, create impression kaka ma okili wacho ni koro nyiso ni pek. To seche moko ok en ni pek, en mani kiriwo ji mano biro neno nainai gi ambulance mag president, gi mano biro neno nainai gi ambulance mag Ruto, gi mobilization ma ker no timo e coastal region, ok Mombasa kende, coastal region, gi mobilizing mane joma gi mobilize gi pes Eurobond, gi pes NYS mane giting'o go ji ma gitero kacha. Ng'ama wacho ni ne gitiyo gi mwandu nyaka bed mang'eny. Orengo ng'ama wacho ni gitiyo gi pesa mar Eurobond gi mag NYS. Jubilee government ema nokwalo pes Eurobond gi pes NYS. Koro wanyalo assume ni kane gikwalo pesa cha gima gitiyo gi campaign. Ne ginyiewo go t-shirts mar okwere, gipogo ji, giting'o ji e loche. Ni neno loche madongo dongo ko moko a Tanzania, moko a Kanye, kuting'o ji ka kelo Mombasa. Koro kiriwo factors ang'wen go, nyaka crowd bed maduong', nikech be pes sirikal be ng'eny. Nino ka giringo mana gi GK, moko geche mano uru ringo go ka, which is not allowed Ken campaign. So gini nyaka wang'e ni 4 factors go contribute to rally mang'eny. Raila Odinga kodhi to dhi mana kende gi gache achiel mar Raila mare ma former prime minister cha gi Mombasa governor bogolo geche gi gibiro kanya. Ok inya compare nikech my government machinery. Koro kipimo those factors, nyaka appreciate rally mano Mombasa, ji no bire mang'eny, kendo ne gikelo ji mang'eny mopong'o pa. Winjo kiwacho ne ogol oganda Tanzania. Be in gadieri mar wachno? Nitie pichni mang'eny manogo loche gi buses man gi number plate ma Tanzania ka ting'o ji ka kelo Mombasa. Iwinjo? So ok en gima ne an man gadier, en gima jo Kenya to ng'eyo. Mana kidwa gaga mondo kika wache, nyalo gaga, lakini I don't know Robert kod ratiro duto ne in kod records manyiso ni ratiro. Wakile dwa wuo. Gima dwa na media wachno chalo kama Jeff. En ni maduong' mokwongo bedo ni geche no a Tanzania. Yes. Kata nigi registration mar Tanzania. Ok wanyal wacho with utmost certainty ni joma ne nie gechego gin jo Tanzania. Mano one, because we must also be very objective in our discussion. Secondly, ineno ka gima admit ni ji no bedo ferry. Kineno ka geche kanyo gogi e border mar Taita Taveta County komo makore gi Tanzania. Inyalo dore samoro ne gigolo jogwenge makuno mondo kinyo dio pong pap Mombasa. To nikech waonge geche moromo mag tour guides magwa ma Kenya man kanyo, they can outsource ni miwauru tour guides kata geche man gi bora utirno ji Mombasa wachulu. Mano one. There could also be a possibility ni mago joma no omo a Tanzania. Koro there's two sides of the same situation. Either ne jogi jo Kenya mano oome border kucha mano gol Taita Taveta mondo dhi opong Mombasa kata gin jo Tanzania. To geche mane nitiere man kanyo gi mane geche ma Kenya no koromo gi kao gi haya geche, nikech obviously kata wan kunde motie ka dong seche moko inyalo kao kata geche man gi registrations ma kunde mamoko tiketo titero. There also could be a possibility, because it has not been confirmed, ne jogo ne jo Tanzania joma ne ni buses go kwanyalo wacho ka. Koro we will only assume ne either gin jo Kenya or gin jo Tanzania. Gimario machielo madana chaka medical uregi wach mar rally. More importantly give visit mar Ker Mombasa kata gi jalup mar Ker William Ruto. Chalo gi gima ne timore e Western Province. Ne yudo ka within a period mar dweche adek. Yudo ka Ker gi jalup ne osedhi Western depart. Western counties. Koro gini wei gi penjo ni to en mana Mombasa gi Western kende monego ma jo Kenya dware services monego projects obedie launched. Ere project mabedo launched Mandera? Yes. Ere project mabedo launched Wajir? Ere project mabedo launched Nyamira? Ere project mabedo launched Migori County? Ere project mabedo launched Kisumu County? Ere project mabedo launched Nandi County? Ere project mabedo launched Uasin Gishu County?
I can go on and on and on. But kineno gima chalo kaka ma ker nitie kodhi oyawo Nyali Bridge manoger chon mane giyware gi gavana Mombasa. Bang'e ne chakero ni nochako dok kanyo bende noyawo hotel moro nier gi kongamano mar Christmas to ya hotel. Odhi Christmas to ya hotel. Ichake dhiro ni Western kucha bende gisigi wuothe makane pok jo Western obedo gi ja wuel lochgi mano bedo unveil gi jatend jotich mar Afrika gi Kenya gi piny mangima moluor Francis Atwoli. Neneno ka koro ne gisiko gidhi kucha kiny ka kiny, mano nyisi ni mano kuonde ma johera mag tinie. Koro nyaka gisik ka gidhi modhigne mondo mi gichak create an impression ni kucha bende wanega ng'owa gi support. Kora paro ni mago are things that are coming into play in all this thing. Richard Orengo. Adwa mana medo aningena hero conclusion. Yes. Ki analyze argument mar wakili. Ni nyalo be ni nitie ni gima nokel mo Tanzania, nitie moko mano okel mo Tana River. Mago iluongo ni numerators. Kane timo kwano nitie gima iluongo ni numerator gi denominator. To the common denominator mane gima wacho go te ni ji no obedo ferry. Mane is the common denominator. Ne gin jo mage kama ne gi ae mano is a numerator do. Koro we appreciate ni Uhuru Kenyatta noting'o ji kakelo kanye kakelo Mombasa. Koro crowd ma Mombasa no is not ni jo Mombasa mano biro. Gin crowds mano ogwol kuonde mamoko kikelo kanye. Mar ariyo, adwa na penj niya, ka wacho ni kero dhi kamoro, an ok dimora ni kero dhi kamoro no dhi yawo daraja. Ni kero dhi kamoro no dhi yawo feri. Ni kero dhi kamoro no dhi yawo hotel moro mar wazunge. Adwa nikech king'iyo gik moko adekgo. King'iyo gik moko adekgo. Apart from ferry gi daraja ming'ado go ndara. Ere gima jopiny nyalo chamo kanyo? Ere gima donjo fuko japiny ma pesa donjo fuko japiny? Adwa na mi example. Uhuru Kenyatta dhi Nyeri to o cancel debt mar farmers, coffee farmers. Iwinjo to miyo gi bonus. Bonus ok migi sako. Bonus omiyo gi to ng'ato simango so fuko dhi chulo nego nyithinde fee. Daraja makoro no yawo Mombasa onya chulo ni ji fee Mombasa kanyo. Daraja to ber miyo business wuotho kadhi koni gi koni. But ere kako konyo ji directly kipimo gi cancelling loan mar Agricultural Finance Corporation mar farmers mar tea gi coffee to kendo gimiyo gi bonus mar 2 billion magi kao to donje bank iso fuko. Kodhi kamoro to timo kamano, otimo Kiambu, to timo Kirinyaga, to timo kuonde. To kodhi Mumias, kodhi Western, to dhi Pan Paper, no yao gate mar Pan Paper, akia no yao section factory nitie section mani buko rangi, akia ni gate ni buko rangi, akia ni keto fence, ni odhi yao fence mani yuayo kata Pan Paper. Kasto chiwo loan mar 1 billion, ni loan no koro Pan Paper recover goto ka gibro chulo bang. Iwinjo ban. Emodwa ni presidential visit ko bed kama to bed gima nyalo konyo jopiny. To kiko bed ni onyalo konyo jopiny mana Kiambu gi Kirinyaga gi Nyeri. Obed ni kodhi Kisumo, to jo Kisumo winjo ni president no wuotho kae, farmers macheme lil, mamiwani, mamuoroni, no cancel loan mawan go mar factory. Omiyo farmers bonus, farmers digolo kanye e Cooperative Bank kar National Bank Kisumu. Gitso kanye giso fuko. To kokadha hero kanyo to National Irrigation Board mahero o cancel loan mag farmers matimango mapidho chele to miyo farmers be bonus mar pidho chele. To kochopa wendo to cancel farmers mapidho niang to miyo gi bonus be giso fuko. Mane gima wadwaro ni president ka wuothe Kenya to kodhi Mombasa to timo kamano gik mi korocho mipidho Mombasa ka farmers go be timo ne kamano nikech mane gima konyo japiny mosoyo fuko. To ni odhi kamoro to ni Africa Development Bank nogero daraja moro koro odhi yawo. Ok en kata Pes National Bank. Ni oni ferry manonego ji 1994 mabe gidagi compensate ji manotho ni koro ferry no koro gi yawo ni mano gima lich ahinya. Iwinjo? Odhi Turkana ndara manoger i coalition government koro yawo ni koro mano gima lich ahinya. Ni ndara malodwa ni ang'o ni mano gima lich. Tije en mana yanyo governors giwacho weche manono mo kony piny kaka president.
Erokamano ahinya Richard Orengo, awinji ka onyoero ka bende mane wach mobiro lore godo ka waduogo to wabiro chako kanyo. Wabiro chako e wuoyo mar jotelo. Nwaneno ka Ker nodhi e gwenge mag Turkana, nwaneno kaka ne giwuoyo kindgi kod jatelo makuno ma en gavana makuno mano Migosi Nanok. Nwaneno gima notimore e kind gavana ma Mombasa okinyi ma kawuono kaachiel kod gik mane Ker owacho toke kanyo. Wadwa ng'eyo to ywaruok mar jotelo nyeri bende en gima nyalo keto oganda mondo obed kanyakla, to moloyo ka sani wang'eyo ni en higa mar yiero ma oganda nyalo bedo kod ich wang' koni kod kocha. Ma indien kuku mar wach, wabiro dhi yweyo kae to waduogo. Moro maintie jara malolo TV ma indien cheno mar kuku mar wach mana kaka nanyisi kadi poni koka idonjo achiel kachiel mondo mabed kodi wawuoyo weche mabende nosebedo katimore juma mokalo. Warango weche mag romo mano bedo odiochieng' manyore gwenge mag Mombasa e kar romo mar Tononoka kaachiel kod gima notimore okinyi ma kawuono e gwenge mag kuno e kind gavana ma Mombasa mano Migosi Hassan Ali Joho. Bende warango ni to weche mag siasa kaachiel kod weche mag Jubilee kod NASA gin weche machalo nade kwa yiero. Achaka nyisou ni wan kod welo kaendi, wan kod okil Kamalo ka Charles Omanga kaachiel kod jalo molonyo weche mag siasa Richard Orengo. Arwaku ni machiegni. Mun bende arwaku ni machiegni uru e section mar 2. Orengo nwatieko ka ine mane ikaw break matin kane wacho ni ok ber ka president kadhi e gwenge moko to launch projects, to gwenge moko kodhi to onge projects ma significant ma inyalo wacho ni launch. Wakili waduogo mana iri kane warango wach crowds mano dhi Tononoka to nowacho ni ok wanyalo assume, wanyalo wacho ni nitiere ote ma samoro gitemo wacho. Samoro gitemo wacho ni oyo wasebedo opposition moromo koro wadwa ni mondo waywa machiegni gi sirikal. Koro wawe ne wacho ganda to wadonje jotelo. Noneno ka gavana machalo kaka Martha River, Hussein Dado Gene kata deputy governor ma Mombasa mano Hazel Katana bende sani koro wuok kendo gichagi wacho ni koro giriwre kod Jubilee. Nagine gin jok mantiere ODM kaachiel kod Wiper. Wach ni eri en onyiso ote na. Mokwongo Jeff, lokruok mar e paro mar jotelo mar wuok e duond bura ne kadhi duond bura machielo modung'e moloyo to ka koro ineno gima osebedo katimore e jumbe mokalo gi. Ineno ka kuonde ma osebedo ni gin kuonde mag jotelo mag opposition. Yudo ka jotelo mano yiere chama mag opposition koro sani ni gidok e chama mar Jubilee, gidok e sirikal. Ka giwacho ni injili magiyalo en ni wadok kuno mondo wakelne jowa konyruok. But gima wi jotelo gi wilgo en ni ratiro mar jakenya mar sirikal miye services is enshrined in the constitution. You don't have to work with the government mondo yud dongruok. Kisani wan gi governors magwa man gi location margi machiko keto mas iga ka iga sirikal tero pesa kanyo. Koro gima jotelo gi onego tim to jotelo wabunge gi bende nigi CDF margi. Maonge ni ng'ama tiyo gi sirikal CDF ne imiye mang'eny moloyo ng'ama ok tiyo gi sirikal. That is the law magavan mano manyiso ni pok mar mwandu mar piny nyaka pog marom ma kalure gi dwach jopiny makanyo. But ka we mano kineno gima timore sani ing'eyo ni sirikal mar chama mar Jubilee osebedo ka ng'eny thoth mar jopiny osebedo very disappointed gi sirikal. Koro tieni ji chunygi nigi nyaw kendo koro mijingo nyaka joma nosebedo kwero sirikal ka koro weyo sirikal no weyo sirikal kare okotimo kane wadwa. Koro gima sirikal temo timo, and that has always been a strategy mar every political party. Nikech sama idhe wacho ni mbunge mano yiere chama cho owe opposition oduge sirikal. Tene tem nyis japiny mane ok ong'eyo ma cannot understand the equitable distribution gi role mar governor kata ne governor kunego dhi ogo chonge ne president ka mondo kelne gi pesa cha. Kelo in the mindset mag joma moko not only for the people mar that region. Idwa ne mondo jo Kenya ma kuonde mamoko mane pod odong' opposition ne mondo chunygi obede gi lokruok ni to ka joma nche wan go ringo dok kucha tiene ni kare kuche kumotimre nade kuma ber. Koro samoro bende iyudo ni jogi ndalo moro neno ka ito boke nogolo pesa ma wabunge molokore gi osebedo kadhi kaw kuom sirikal. Koro ichulogi mbunge dhi kaw pesa ne en owuon ma konye gi joode to odhi olokore olande media ni anaweyo chama ni adok kuom sirikal mondo akelnu dongruok. But the real sense en ni ochule. Koro ka most jomina no lokore gi ng'eny gin jomichulo. A few of them or none at all. Then he truly believes in the manifesto and the agenda of that political party that is joining. Koro ka problem wasebedo go
en ni wasebedo gi jotelo man gi kech mang'eny Jeff emomiyo ineno ka nasebedo ga kawacho kamoro amora ni wang' ni kwadwa ni wayier jotelo manyalo bedo gi chung' motegno wawe yiero jomodenyo kendo wawe yiero ng'ato ni ng'ane duong' ng'ane lando kata ng'ane ong'e wuoyo maber kata ng'ane wayier jotelo kwa ng'iyo ni to ng'ane kata ni ng'ane chwe ability mare mar service delivery gimodhi miyo jopiny chalo nade yiero jomodenyo gi emomiyo ineno kaka odhi oluonge State House omiye $1 million kata 5 kata 10 to dok kucho go press conference ni wan wadok ka sirkal ke sirkal wadani mondo kelne jowa konyruok. Koro jomodenyo onge gi ratiro mondo mi yiergi. Jomodenyo ok ni gionge ratiro nyalo yiergi mano ratichgi. But obed ng'ama odenyo but wase interrogate odenya dier odenyo but en ng'ama nigi chung en gi chung motegno. Ok en ng'ama gidenje no onyalo loko denje no ohala. Makikone ni an kura dhi mi chiemo yieng to kore oloko pache o forget even about himself. Koro wiye wil chiemo mar midenyo ne chae mopa. Koro jomosebedo ka wuok e coast kucha meneno kalo king'iyo gi chak gi Gideon Mung'aro. Ma od effect okinyi godhiambo. Kiny ka kiny Kilifi North MP defected to Jubilee. En od effect pile. Koro kata manene no Hazel Katana. Iyudo ka nikech chung' motegno mar governor ma Mombasa. Kuom kwedo achiel ariyo maricho moparo ni ok timre ne maber ne jomotel ne gima Mombasa. Koro nyaka manyore moko michalo gimiwe ni iketo godo ng'ikruok e chung' mare. Ikone kata deputy governor mare bendo seringo. Kia speaker makama bendo seringo. Kia mbunge makama bendo seringo. Koro dong kende. Tene tem create an impression ni coast kucho. Koro ne ng'eny gi jogo timre nade. Jogo dok e chama mar Jubilee mar sirikal. Koro en odenya. Erokamano enya Charles Omanga. Winjo ango mikelogo wachnero. Richard Orengo in wuok mar jogi. Ng'amolonye weche mag siasa onyiso nang'o? First of all, Jeff, political parties, originally, the philosophy behind a political party, and a political party ni political ideology. Political ideology, egi momanga ne wacho ni chung mar chama. Ni on any issue, ing'eyo ni chama ni will take this position. On any issue, ing'eyo ni chama ni vichungi koma kama e wachni. Political party ideology. An kipenja, onego beni ji wuoke chama ma kata kadhie ma based on that. Ni bana an koro, okinyalo wacho na ni 2013, ni believe ni political ideology mar ODM is better than political ideology mar Jubilee. To kose yier gi ODM, to kore para ni bana political ideology mar Jubilee cha maber. Iwinjo? Mano mokwongo. Mar ariyo, the reason momiyo gi otimore ni our political parties are not based on a political ideology. Minyalo wacho ni bana chama ni ochung' ne gima kama kata ma ochung' ne gima kama. Koro ji dhi e chama nikech opportunity. Wachungo manga Kisumu Central. Ang'e na nyalo kwalo certificate ma Kisumu Central nomination. Koro adhi ta chung' kanyo. Kose miya doga se yombo manga. To wadhi e bunge. Koro wiye wil ni joma nogo na kura nikech nane chama mar ODM kata nane chama mar Jubilee. Awuok kanyo timmiya bahasa marabuor miluongo ni envelope cha. Koro adhi chamo gi jaoda, achamo go siepena, wabayo go e piny nikech pesa timang'o, pesa opong'o huko, pesa mikwale sirikal. Koro wacho ni an koro a defect. Mondo create impression ni ka defect awuok Kisumu Central adhi e Jubilee, to koro mondo create impression kuom jo Kenya ni jo Kisumu Central te wuok koda. Role and representation oversight legislation. To representation ko kisina tingo joga e ufuko maka wuok to kora tingo gi adhi kodgi. Mane gima ijo wawilgo. Mogik any the political defections ma Kenya kae. Ok onge impact. Apart from impression mobedo created, onge impact moro minyalo wacho ni o create political capital ni kama gidhi. Adwa mi example. Governor ma Kwale. Salim Mvurya. Salim kano chako lose popularity gi party officials. Salim o defect after grassroots party elections mag ODM. Ema koro chako wuotho gi joga nikech no say lose popularity gi the popular party mar Kwale. Deputy Governor Katana miwacho ni. Katana ni onge kata kura chiel manokelo ne jo. En ng'ama nokete kanyo nikech en nyako. Ni bana ticket wani koro en mar wuoyi gi nyako. Ni gender balance. Ni koro kete kanyo ni en nyako. There is no single vote manokelo kata ne ODM. Iwinjo? Ng'ami wacho ni governor ma koro wuok ma Tana River ni. Ni koro defect nikech odhi kelo ne joge maendeleo. Omanga nyalo nyisi ni bana governor ka governor in this
higa mantieni gavana osemulo at least 20 billion. Yeah. Gavana ka gavana Kenya kae chakre 2013 osemulo at least 20 billion e lwete. Bwana mosebedo gi 20 billion Tana River for the last 4 years. En maendeleo mane modwe dhi kelo ne joge manyocho konyal kelo gi 20 billion manyo osebedo go kae. Itech ni bana onge gima ng'ato nyalo wacho ni odhi kelo development nikech ka gavana nyalo wuok no dhi kelo development. To en e gavana gi 20 billion. Salim gavana Makwele 20 billion no wuok no dhi kelo development mane dhi kelo to en gi 20 billion Kwele ka. What have you done with this money that you've been having? Yes. So it shows ni bana defections gi oken ni ng'ato wuok nikech odwa kelo en gi paro moro manyien. En defection ma ng'ato wuok nikech odwa dhi yieng'o iye to nikech oneno ni kama entie ni competition koro tek. Ji mowuok madwa chung gavana Kwele moneno gin joma oneno ka wan oinge gi rieko, oinge gi paro, oinge gi mobilization, oinge gi networking, oinge gi campaign. Koro ringo ni bana kata koyomba tadhi e Jubilee kucho awuoke gi envelope. Ing'eni korwa koni to kwachiw envelope. Gima timore Jeff, ka ng'ado orengo en niya. Political parties masani wan godo e Kenya ka. Most of them are commercialized. Gin gik moyawne ka ng'ane ofall out e chama cha toringo bika ging'iyo registration fee. Mar ne ji ka abed gi chama nane adhi alos godo pesa. Ero ka jomoko register chama to kani ofuku. Ko winjo ni ng'ato chwanyore gi ng'ato to uso ne biye marane. Koro miro ka kata lokruok ma is not based on principles and ideologies because these political parties some of them does not have a ideology or manifesto at all. Iwinja. Koro do ka samoro chama meneno tinde jiringe gi gina gik moko ma moge olos kanyo mag ohala gin dukni moyaw mag wholesale. Ke kaka ni wholesale rach ni bei rache terenge de koni kuma bei yoti. Koro mar ariyo gima timore gi political vehicles gi en ni system marwa pok obedo so mature. We still a nascent democracy. Therefore we have not reached a level mangato nyalo kono oyo hata biro kaka chalio manga. Adwaro kuchu, this is what I stand for. Magi manyalo dhi timono. Chalo kaka macho democracy kata kaka Amerika do ka ng'ato inyalo yier ng'ato kata ng'ama onge chama moro amora. Tende jopiny believe usenene ong'e ni ng'ane to kwa miyo thuolo machalo kama. To tabu ma wan go mar magi mane to dhi losore. But mano is the complete opposite here. Ka yoro ka chama en giro ohala ing'eyo ni ng'ane chalo nade to gi popularity ma jotendwa ma wan godo si lose. Nikech yoro ka ng'ato billion chigni 35 osekale lwete. To gima nyalo siemie maduong'ie moloyo nyomi anyiero nyowane liel moro Kisumu County wa kucho. To jachung moro wuoyo gi against jachung mar Kisumu Town West moluoro Lagalwoch. Eno koni gimo Lagalwoch osebedo katimo ni CDF ni onge Center of Excellence. Ni kodeka ni mbunge ya ucho. Kodeko ni this toilet funded by CDF. Koro yudo ka gimo setimore kana ne governors wagieki. Iyudo ka governors wa no mi thuolo mar ni mondo gidhi gikony jowa. Iyudo ka koro giponde tok gik moko gisero ni opponents moko more serious candidates are coming up. Manyalo dhi oseneno weaknesses magi. Iyudo ka gidhi giringo giponde tok clanism. Ni wan dod jokang'ane, o wan jo chama ne, ane machama dwara, ane machama winja, o nyo waidho ndege gi jatelo, o jaoda nyo ni jakom nyo wan gode ndege achiel. Kia nyoro nyo waromo gi jakom Serena to kipenye to ma jakom tu romo godo Serena ni to ndara gi dispensary gi school monego losi ndara chara kose yawe ang'o miyo marami substandard mako ogore ka wundu kiny kalbat pio ywero te ang'o matimore ere kama where did we go wrong? Koro dhi yudo ka siasa ma jotendo osegoyo ma mor ni kata ka nyawuothe gweng' nyoro kata ka alworora ka chike ita ka winjo ayudo ka kare jopiny koro wang'i yepo kono oyo wan wach mar ng'ane dhi konyo ng'ane malo manineno jochon ne jomoko yiero go ni ng'ane dhi konyo jakom malo. Sani koro yudo ka jogi osembaras jakom ma jakom be ok dwa winjo wachgi. Koro ka joliere kotika jakom nyicho osewacho ni en oteng'o koti. An bende nawacho ni wach mar thuolo donje kocha. Ko ma thuolo osedonje ok iwach wach moro minyachak idhi los kono ni luoko ni chak imadhi iye. Itoyo ko. Wach mathulo donje kocha koro kode winjo. Koro kwa chiko ite wach mathulo donje kocha. Kianga ne wan gi jakom nyoro cha. E gima kelo weche machalo kama. Nikech inise dikero ka gimiuso na jopiny an association mari gi political leadership. It's not your ability ne issues ma jopiny no yiri ne monde dhi tim. Koro paro ni kanyo that is the missing link. If we can establish that nexus between service delivery and being sensitive to the plight and the needs of the people you are leading.
then we can ensure that everything can go the way they are planned. But mano ka onge je. Yes. Tena eno hala gi godo nyamar jotelo. Charles Awinji kaki wuotho nyo kiwacho ni oganda moko biro giwacho ni ne wan gi jakom kaindi ne wan gi jakom kai. Gimo nego beni oganda campaign godo. Moloyo ka koro narrow down to wengo mag Nyanza. Yeah. En gimi timo ne oganda koso bedo machiegni gi jakom. Main wuon party. Alright. Jeff adwa na meda ne point moko yes. adek mameja e gima okil wacho ni. Yes. Igeni an established political systems. Yeah. The campaign actually it's not even about the political party. Yeah. It's about the issue. Yes. Inyalo adwa mi example constituency maro mbilo ni Kisumu Central. Adwa mi 4 issues. Yes. Issue number 1 watch ni slum. Issue number 2 watch ni water. Issue number 3 watch ni health. Issue number 4 watch ni education. Either you don't have 4 candidates, but each of them campaign on this issue. Ngataji ni bana and maybe deal mana pi. Ngataji na deal gi education. Yes. Ngataji na deal mana gi slums. Ngataji na deal gi insecurity. Yeah. Koro kajo piny dhi yiero ka the election. To jivigo kura based on how those issues relate to them. Yes. Ngama dhi yombe election ni en ngama more people relate to issue ne. It's not about ni political party ni ne chama mane. Ni bana manga wan go manga gi Jeff bana wan odhi gocho ne nyako cha nikech wa feel ni bana wach mar education ni relate to me personally. Yeah. So it is the issue ranking. You imagine ranking of issues. Koro issue ma moyudo ji mang'eny Yes. ema win ge election. Iwinjo bana. So that is where we need to move forward towards wach ni bana kidhi Karachuonyo constituency. Issues mage man Karachuonyo. To issue ang'wen man Karachuonyo go each candidate nigi issue ne moketo as a priority. To jopiny adi ma relate issue ni. So imagine majority yombo nikech majority feel ni bana issue mar education ni ema more important. To wan ing'e ni siasa obede fuo moro manono ni ng'ato wacho ni bana wan wasewuotho gi jakom higni mang'eny ma nyithindo matindo gik mwacho ok wanya winjo. Ni koro we should elect you nikech usewuotho gi jakom higni mang'eny. Ni wan kaka jo Kisumu Central we should elect you nikech nyoro ne un gi jakom Serena. To kata wan wadhi ga Serena. Iyudo ka samoro ka ntiere kata ka midwa wache wach moro. Yeah. To gimomiyo nyaka wach ni Jeff nyaka wawache ga lot of emphasis. En wach mosekoso ne jowa marae moloyo ahinya to wan jokonagi. Yes. Nikech iyudo ka jotelo no dio create in our minds and the minds of our people. Magima japiny paro en mana ni ng'ama nigi jakom cha. En ng'ama nyaka yier. To jakom cha bende ok onyiso ni an lonely. Bi ubed koda ka mondo yieru ko yiergi ni mondo gidhi gi mi jakom wuom. Jogi oyiergi ni mondo gidhi gi en sure ni beliefs gi paro gi manifesto gik ma jakom osebedo ka kedo ne piny ni since 1992 should be implemented. Yes. To gin ka giduogo piny kucha to gidwane gi kethi nyingi jakom nikech gima giwacho ni nyongwan gi jatelo jakom wuoyo kabisa jakom iyo wang gi wach ma jakom iyo wang kabisa jakom iyo wang kabisa to seche ma gitimo mago no we pride ourselves kaka jakom okedo ne the new constitution and the devolved system of governance. Koro no nego bene wan wawegi kaka jokonagi counties magwa. Yes. Wabeda an example to other people that did not believe ni devolution can work. Yes. Koro ko kelo devolution to devolution koro chak medo konyo joma no seber ke konyore gi central system of governance cha. Yes. Molo wa jokonagi mencho ko ni hoyo gini koro biro ka resruok. Koro ka governance we teach gen mana trips. Iwinjo governors moko joma na pok noidho ndege tinde giidho kama tatu. Kodonjo paw ndege to penyo mane mamor madwa gine madhi yerani wecha dhi kanye ni majadhi Singapore mane mumia koro idho ndege kama tatu at the expense of the people. Yudo ka pesa mosebedo spent on trips and benchmarking chinjo karelo nuoe nyeri to mane gima nasebedo kasika wacho ka Jeff kiny ka kiny ni jomoko ng'ato wuoka ni ji dhi ng'iyo kaka itedo chai ni kaka kia gima ti wacho ni ooyo jowa wach thieth gi stocking our dispensaries, our roads, our agriculture, our insecurity are major issues. Iyudo ni jomoko dhi benchmark devolution kata piny maonge gi devolution kaka Uganda ni jo the benchmark jo county assembly of the Uganda of the benchmark. Koro Jeff, it is a sad thing en gima jo piny jo era manyi kwara muga jwang siasa mawang ni mwadhi dhieni mamalo bende important bende nyaka we should not lose the sight of the ball. But a county ka to wang ni kik ng'ato kelnwa rumbi gi lwasi marach madhi mono wa interrogate mondo mi wang'e na dieri ni wachak wadhi another 5 years of trial. Mana kaka ok wanyala afford igni 5 kendo mag serikal mar Jubilee mar borrowing ma foreign debt kuro nego wane.
We cannot also afford the next 5 years of another governor my still benchmarking and trying to understand the devolution. We must elect somebody who understand the devolution can work, devolution is here, and devolution is going to change our lives. Actually, Jeff, kata kama medo kanyo. Yes. Nyojo asebedo ka justify issues mane devolution. Ni teething problem. Teething problem kori ngeno room. 5 years kata mana nyathi kochopo igni abich leke gose muk mosedongo makoro nya chamo ringo. Teething problem ends with this election. Mano number 1. Number 2, ngata mane dhi e Luo Nyanza to ning'is jowa ni ng'ani kikuyiere nikech opingo jakom. Ni ng'ani kikuyiere nikech jakom ok ong'e. Ni ng'ani kikuyiere kata nokotiyo ne chama. Mane ng'ama jogo kuongo vote out. Kata gin gikuongo golgi out gidong' e nomination ka oko. Then kwa the election to adhi joma serious. Number 2, ne owacho wach mane timore Mombasa ni. Yeah. To ne owacho ni bana, ka ji otimo defection. Sani nitie bunge moko mawinjo ni ose defect gidhi chama moko. Building our party is important. It's very important. But we must appreciate ni bana, political party is a channel. It is not the ultimate thing. Ene makiko bede ni life stops the political party. Political party is a vehicle mwaka ogo pay. Life does not stop with the political party. Okinya wacha ni bana kise idho ferry, idhi lokacha ni kise donjo ferry tichopo. Poki chopo, ferry tingi tiri lokacha. So we must focus ni bana, where do we want to reach? What is our destination? Destination wan kako mango wacho. Hospitals man gi yien. Yes. Skunde matiyo. Water. Infrastructure. Ndara makigolo go ni ang Muoroni kitero, kigolo go ni ang Songo kitero Muoroni. To ndara ber. Kigolo ni ang Dago kitero kanye. To ndara ber. Those are the issues that we want to deal with. Oro ni bana issues gi kiketo ge ranking. Jo piny mondo yie based on those issues. Erokana nya Richard Orengo winje uka chiel kod Charles Omanga kwacho ni na winjo kamigo sere la mondo dinga bene no yuage ni jotend wasiko kawuotho in bene kano chako kodi show kaindi ne wacho ni jo uma Kisumu ne wuok ne gidhi timo ne wacho ni gidhi ni tire tama ni tiyo na gidhi dhi oko ni gidhi rango ni to penje go ikoti And benchmarking mane to gimarach ne ya kado mango ngisi Uganda onge devolution. And devolution mane ma jo Kisumu county this omo Uganda 2 weeks in Kampala. Erokamana nya Charles Omanga awinjo nyisauru ni kama dhi kwatiko chenro nieri wabro duoge wach mar devolution ka chiel kod governor somane Luo Nyanza wabro duogo ka watieko chenro achiel ka chiel nyisauru ni watemo rango weche mabendo osetimore e jumbe mokalo gieki nwaneno ka jatend piny owacho wa nobedo kod exchange of words gi governor ma Turkana mano Nanok kaito noneno kinywa kawuono gima notimore Coast koja chande waneno ka jo ne otemo pingore gi obila ka wacho ni otame kaka boss mar Mombasa County mondo mi odhi oneni to keria wangone oganda mabende no yiera mondo abed negi kaka gavana okang'eyo ka en kod adieri kaka gavana mondo odhi one projects miyawo e county mare mano emanga ibiro nyisowa akawacho ni oko mane dwaro nyisowa achiel ka achiel sani odango ni to weche mag wuoyo mag akweda ka jotendwa ni oko to gana waneno ka giwuoyo machalo wuoyo makelo ichwa wach ni wanya wach mokwongo Jeff adana wach ni gima nye timore e ferry gima ne timore mtongu e ferry is a public function. A public function you don't need to be invited. We must differentiate between a state function and a public function. A public function joho kaka ja Kenya mokwongo. Leave alone being the governor. Ja Mombasa. En ja piny ma ja Mombasa no ferry cha oket kacha jo bende nyalo dhi luwo ferry ko cruise godo en gi ratiro mar dhi kacha macho gimidware invitation. That is a public function and every Kenyan kata mok ja Mombasa mano winjo neno dwa dhi neno kaka ferry ugo wa Kisumu kucho ongada ngati ni kiny ferry moro bedo lony ma adwa dhi neno. You don't need to be invited. So jo had every right mar dhi kacha. Problem mosebedo en ni serikali osebedo gi miriambo koro kuche dhi wache gik ma miriambo to jo kaka jatelo kinde mokalo osebedo kokwero owacho ni kanyo tiriambo kanyo to nok kamano makama koro aparo ni telo no luor ne dipo kako biro kacha oyudo thuolo onyalo wacho diere wach ferry ni ferry onge ferry manyien mong'iew gi 1 billion ma mutongwe mano gine cha brege ge mano chot mano miyo nimo gi kuonde mano ne wadino gi koro wakelo manyien to onyalo kwero mar ariyo jotelo we must guard what we are saying. Mar ariyo president en a symbol of national unity.
kendo en ng'at monego bed ng'ama humble ma ich wang' mare ok bi piyo, kendo en ng'ama onego bed ni duokore one on one aching' gaching' gi jotelo, en ng'ama onego bed ni bolo ji. Okono oyo jatendu gavana maru to osewacho kama to an adwa na wuonu koro ka ker motelo ne piny ngima. Kanyo gi kanyo maneno ka gavana wuoye machalo ni waonge gi winjruok go, wabiro bedo abiro dok abed gi joga gi officers maga manochung' ne gino mondo achaka nono ne to koso diponi nitie achiel kata ariyo mane ok odhi kare. Koro kata ok ne ker kende, ubed MCA, ubed jaja county commissioner kata deputy county commissioner kata mbunge kata governor kata senator kata women rep kata deputy governors, ja Kenya mora mora nyaka en so ni gima wuok e dhowa ok en gima dhi kelo chuki gi ich wang' manyalo kelo koke kind oganda. Onego bed ni gik mawuok e dho jotelo kata ja Kenya mora mora mo importantly to sama koro wan e lwasi mar siasa, kik wawach weche manyalo miyo oganda moro neno oyo wan emok dwarwa, wan ema jatendwa cha, wan emok dwane duondwa mwawuoyo go through kura marwa, kik winji ere gima nwatimo marach. Gik machalo kamago nyalo kelo koko. Emomiyo an kalure kaka ker osebedo ka wuoyo kanyal support kendo abiro criticize ni ker nyaka koro lok duonde, nikech en wang' jopiny ok en wang' party. Samose yieri the moment ma ng'ato kawo pala mar rito piny moting'o ni abiro protect, ng'ama koro protect is not the political party or political vehicle through which he arrived at the state house. The person that he should protect, he swears that I will defend and uphold the constitution of Kenya and I will respect the people of Kenya. Koro that demonstration of respect and honor to the nation and to the office that is holding of being the presidency must be exercised in a manner that does not prejudice the common intention and the common commitment that I will defend and uphold the constitution of Kenya in discharging my duties without fear or favor or favoritism. Koro samo kelo favoritism ni kan kamoro to favor jomoko ni company ema winja koni ber. Tendo ni en wuon kaka piny osekoso gima nomiyo ose violate the constitution. Koro mane gima nyalo wacho ni ker ok osebedo ka wuoyo makare e kinde mokalo. Jeff anto wacho ni mokwongo the problem maneno e Jubilee government. And Jubilee government is a 2017 government ma is stuck a KANU mentality. KANU mentality mar ni ker kama ker nitie cha nyaka jite wach mana wach ma ker dwe winjo. Ni kama ker obete jite nyaka pak mana ker. Ni kama ker obete onge divergent views mora minyalo wach kanyo nikech kama ne Moi obete kaka president mar KANU joma noluore te gin jo KANU. Gima nyaka appreciate, we have moved to a new constitutional dispensation. Wan gi constitution manyien mokelo new structures, mokelo devolved power. Power te ok president nigo. Governor nigi power moko, senator nigi power moko, MCS nigi power moko, councillors jomilo ni MPs gi be nigi power moko. So the president must appreciate ni bwana Kenya sani ng'ato nigi power moko mathindo kamoro mentie. Number 1. Number 2, ng'ato man nigi power go en ng'amo bedo elected. En ng'amo bedo elected to represent a group of people or represent a diverse interest. Choni yiero jokanu ma represent mana interest jokanu. Ng'ani represent interest ma joturkana. To wacho ni bwana wan kaka joturkana waneno ni oil man Turkana ni pesa no pognwa moko mang'eny mwanyalo bedo gi trust marwa kaka joturkana mondo wa manage pesa ni wager go dala waka. Madhi Nairobi cha to the other year. Mano is a right makaka governor matukana nyaka wach ni bwana bill mano bedo pasture wan to wan gi divergent of view wan ni bwana medwe urugino kendo no kwayo gi muola ahinya. I think the president must learn ni sani wan kamoro nitie power ka case ma Mombasa jo nigi power ne en gi adiera mare, president bi nigi adiera mare. President sai moko bedo advised ok nyal be ni ngise dise moko joma ni muongo ne wach ok dwa miye wach kako ben. Koro ka ji mongise ka to president ena marach to nyalo be ni president is actually wrong on information mowacho. Apparently president should be the father of the nation, obed kaka baba wa en magita nyithinde. Ok onya duokore gi nyithinde. Ka baba obiro kata manga wuoyo to ok baba ok nya siemo wangi ni omera ini fuo kabisa. Nyako muong wach kendo wuo gi ng'ato kantie disagreement to luonge ni nanok. Bia ni Nairobi. Wawacha ni gima ni wacho cha ok na ng'e kamata miane the truth.
Then no compare nos to bedo gi the right picture. Richard Ray. Maneno ka thuolo orumo achiel kachiel. Gimana no chako we matin en kalor kod posta mano gol kod Infotrack kakoro gike riwruok mar NASA. Ne awachi ni Migosi Raila Amolo Odinga ni malo kod atamalo 68 Maendi wayudo ka jotelo mopogore mag NASA bende situation to jo Infotrack gine ochopo figures gi keyo machalo nade. Gin bende ogineka duoko ni no gol eyo makare. Orengo ine ng'ama olonyo mag research duoko. Gimano ni mondo warangi to saso manga. Diponi ka oyier flag bearer mar NASA. Dibed ni bedo margi kanyakla nyalo rumo ka wang'iyo gi gik mosebedo katimore koni. Jeff, gimoda na wach ni machuok sana nikech sa bende ok ni koro nyaka wabed sensitive bende ne time. Adwa na wach ni opinion polls. Yes. Those are scientific research. Gin gik metimo scientifically they are like logical constructions. To pile ka pile kaka josiasa onge ng'ama yiene ng'ane oloya. Mano momiyo asebedo kan a bit apprehensive ne core principles mag NASA. Yes. Ma otingo Moses Wetangula, otingo Mulur Severi Kalonzo Musyoka, kata Gilbert Musalia Mudavadi. To moloyo to nariyo mokwongo Wetangula gi Kalonzo. Yeah. Nikech king'iyo kane pok NASA obiro mane pod gin e kod ma en Wetangula, Kalonzo and Raila. To do kane gidhi giketo jakom gichalo jomodiye kona moro. Ma gima giwacho wawei kokitimo kama tu wawei koro negi chalo joma weyo jakomno chalo koro e karat musikiliero nene kokiyieri kodwa to wawei koro kata mana sani Jeff ng'ata ng'eyo kata ja Kenya kata na ng'eyo ne kopenji kata kichiewe lek sani ni kuom jotend NASA geto ere ng'ama jo Kenya mang'eny ong'eyo kata ma jo Kenya mang'eny ribro winjo ka out of 10 people at least only 2 might talk about otherwise but nikech ing'eni telo kata bedo popular ing'eyo ni to ng'ane en ng'ama kodhi kata Mombasa kata Wajia kata kama to jogo ng'e to kiyudo kata chama ke chama NASA utingo is a coalition of parties, it is not a political party. Yes. Ting'eyo chama ka chama gi ngufu mare biro kateko mar chama mar ODM oingo Wiper to oingo mar Ford Kenya. Mano kunyiso ne joka gin joma tindo but mane adiera to okonego bed ni ka samo opinion poll ogolo ne Ouro telo cha to gino rach. To kasa mogolo ne jakomo telo to joka beni gino rach. To kogolo ni Wetangula ni malo tiyiego ni mano gi jogo kochul. To kogol ni ng'ane Jeff Olumba e maber to mano jogo chul. Koro gima nyalo kwayo ma anyalo wacho ne jopiny. Wachak go uru wang'o wang'e jo core principle malando core principle ama core principle. Jogi might end up wuok e NASA. Nikech gino jo maling bende mapoko bedo confirm. Bende wacho ni tie moko malidho romo gi jo sirikal kawo manyangwe kocha kendo gigo bechgi moro dwaro ni 6 billion tok ni mondo ringo join joka but they watch ni anakun jogi no ko winja opinion poll ne giketo marach an kora dhi ringo kenda mana mondo oma NASA percentage moro mondo giyud 50+1 they are not interested ni mondo giwin but ka maling mosechako wuok golo ne joma koro osechako kwedo mago wach mang'eny moting'o Kalonzo Musyoka gi Moses Wetangula pesa moro chal ni nitie mwaka moro mano maling mawuok mapok obedo verified koro an be maling na wacho to kalura gi conduct margi timbe gi gik makoro wuok e dhogi nyalo mi believe ni awato koso gimi wacho cha dibed adiera mano is a question mapok obedo asa manyiso ni imbe neno ni kadi pone yiero flag bearer margi to ginyalo bedo ni ok gidhi bedo kanyo ok ginyal bedo ji ang'wen go te nyalo na achiel kata ariyo moko nyalo wuok Jeff adwa na ng'isi kaka sega bedo ka wacho pile ni opinion poll an ok anya pingora gi data nikech data e gima timo ok anya pingora gi research ma ng'ato wacho no timo nikech research e gima timo adwa na appreciate no opinion poll manyiso timo nyocho wacho ni Migosi Raila ni mbele tasega bedo ka ng'isi e studio kae ni kik beda no wacho ni wadhi yiero president candidate mar NASA no nya bedo ng'ata the purpose mar bringing NASA together was to win an election to yombo Uhuru Kenyatta koro kwanya wacho ni obed ng'ata nyocha mi formula moro kae monyalo tiyogo kaka ji nyalo distribute gini mano mokwongo mar ariyo NASA kakinene isebedo king'eyo Kalonzo over the years kochako behave ni nitie history mosega behave kama to nitie kako sega timo koro gima timore sani ni ok nyien gima nyako appreciate anyone kaka ji ma interested e golo Uhuru Kenyatta e sirikal through a democratic election process ere kaka nyalo ensure no strengthen our systems our strategies our methodologies to ensure ni kwa the election mabiro ni to wanyalo yombo Uhuru Kenyatta kikwa the election mabiro ni kwa gani no adhi kaka NASA nyakwangi no nyalo bete kado nyalo bet maonge
Mano e gima anyalo wacho. Erokamano ahinya. Yes, wakili. Aparo ni kaka Richard owache no, mane wach but gima adwa na medi ka koro watieko Jeff. En ni wach mar NASA ni endi osebedo an issue kendo momineno kata sirikal koro temo dhi matek kabisa kuonde moko nikech gifwenyo ni jogi kwa weyo mobedo kanyakla. So it is like we are one term government. To mano gimbe ogiyie mondo gibed one term. Mane mondo ka there is a lot of deliberate efforts. Mondo to create a perception ni kocha jigore joko ni kanyaklinjo ka moluo deputy president sikwajo ne jokar confused. Pod gikia. To neno ka weche machalo kaka Makalonzo sikwacho kata Mawetangula sikwacho. Gin gik ma portray wan adieri kare pod wakia gima wachung'ne kata kuma wadwa. To as leaders Kalonzo Gini should know that. Yeah. Koro mamiyo ging'eyo but nikech awacho no denya Jeff awacho denya mar jo siasa. Koro miyo pod wakwayo kendo wa hope ni wabedo uru jombola wa control uru gik mwawacho mondo wakikisha ni structures magwa kata kaka wadhi wuodhene wadhi wuodhni achiel ka interest mwaketo mbele ok interest mar ni party leader mane ng'ama chalo nade ng'ama tek en ng'awa wabedo uru gi interest achiel en mar ni jopiny ol kendo wadwa ni wabed gi telo maber moko kelo gope kuom nyithindwa ok kelo gope kuomwa wabed gi system manyalo kelo thuolo mag ohala mondo wabed gi political climate ma is very cool ma is accommodating makata kwa pogore in terms of ideologies to wako mano weyo podwa joka ng'ato ka korine kama ber to iwuthe wudhino podwa joka ng'ato pokaloko nyinga podwa nyalo duga nyalo duong' dhodi mondo ayud konyruok mane erokamano ahinya wakili Charles Mwangi erokamano ahinya Orengo Richard kuom kawo thuolo mar wachiel kachiel mar biro e studio odiochieng' makamano mondo warang weche mosebedo katimore koni kod kocha. Ma indien chenro makelo ni odiochieng' kodiochieng' kendo ine ni kinde ka kinde ibedo achiel kuom oganda ma bende neno kuku mar wach. Jeff Lombaka, Lulu TV.